Kono waneno kamoro ka kom mar gavana ji oyudo kwano ombulu mathoth moloyo jogo manogoyo ombulu ne kombe mamoko. To kata kamano ok wadonje malach ahinya nikech ma achiel kuom weche ma doho dhi rango kendo gin gi thuolo mar golo ng'eto margi kata duoko margi. Kata kamano wakili ni mane minyalo wacho wi bura mar abich. Nitie weche ariyo. Mokwongo en pogruok e kind ombulu ma wach ni president oyudo gima gavana oyudo MP MCAs. Nitie kuonde mang'eny ma yudore ni pogruok nitie. Koro penjo en ni to ang'o ma nokelo pogruok go. To kiyudo ni samoro president oyudo mang'eny molo gavana kata gavana oyudo mang'eny molo president, to nyiso ni nitie ballot moko mane ok otiyo. Nikech sami donjo kidhi go kura timi 6. Koro 6 gi nyaka itigo. Koro penjo maduong' ma penjore en ni to mane ok ogogo kura gi to gin kanye to kwan gi nade. Koro konon boyud ni ne ok okwan gi maber, kata katiyo gi dhoba kisunga wach ni IEBC ok account for them maber, ok ginyiso maber kaka gitiyo kodgi, to mano ketho kura. Nikech dware ni ballot ka ballot nyaki nyis maler ni nendo tiyo nade. Ka ng'ato kogo kura ni president kata ni governor, to nego bed ni ballot mare ma kogo kura no nie i sanduk kata noko kawe sama nodonjo cha. To ka noko kawe to kidhi ng'iyo buge mag ballot ka tibiro yudo ka en kanyo. Koro penjo ma jogi penjo en ni ballot mane ok otiyo gi makam kuonde ma pogruok nitie go tiyo nadi. Mano penjo mokwongo. Mar ariyo en ni pogruok